mano mar od thieth mar Kenyatta National Hospital kaachiel kod jakom mano mar Oxygen Plant Project Implementation Committee. Gin bende odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichopo e nyim kamiti mochung' ne wechego mag thieth e od bura mamalo mar mondo mi gichiw ler ahinya kotudore kod Oxygen Plant Project Procurement Process ma bende dhi mbele e pacho kae. Gibiro bedo ka gichopo e nyim kamiti no kendo ibiro bed kidayo dhogi kotudore kod chenro kata project makamano. Kango chopo kar sa 6 mar odiochieng' wechego mag thieth podi mano romo machielo ma bende kamiti no biro bedo godo en mano motudore kod Twaweza East Africa ka bende odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giromo mar mondo mi gichiw ler ahinya kinde ma koro sirikal nitiere chenro mar weyo tiyo kod okuma mar thieth mar NHIF ka koro gidhi tiyo kod okuma manyien mar thieth mano mar SHIF. Gibiro bedo ka gichiwo ler makare ahinya kotudore kod okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluonu mineno ka nyokoromo gi Ajwang' ma en mosenindo June Moi. June Moi en nyathi mar manosenindo jatend piny Kenya mano Daniel Toroitich Arap Moi. Odiochieng' ma kawuono June Moi ibiro bed ka iketo e kar yweyo mare mogik ka bende ibiro bed ka iike mano nyasi mano mar ik mare ibiro bed ka iketo Kabarak University mano county no ma Nakuru. Mana kaka asenyisi nyakoromo gi Ajwang' ma en June Moi ma bende ne en nyathi mar jatend piny Kenya mano osenindo Daniel Toroitich Arap Moi. Odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka ikete e kar yweyo mare mogik. Ka bende nyasi ma kamano biro bedo ka timore Kabarak University Grounds kama bang'e ibiro bed ka ikete e kar yweyo mare mogik mano e dalane mano mar Bahati Farms. E kinde ik makamano nitiere jotelo mopogore opogore mago mag riwruok mar Azimio la Umoja mabiro bedo ka chopo e ik mar June Moi mano wito ngimane mano juma mokalo. Moko kuom jotelo mabiro bedo ka chopo kanyo wantiere kanyo kod jatend piny Kenya mar 4 mano machon Uhuru Kenyatta, jatend duond bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Mwangi wa Iria, senators, governors kaachiel kod jod bura mamoko biro bedo ka chopo mar mondo mi gibede achiel e kuyo kod familia mar Moi e kinde makoro giiko nyamingi mano wito ngimagi. Nyaka sani koro wachwalo mana chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mar June Moi. Nyasaye mar mondo mi ochunygi ka bende wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chuny June Moi kamokwe. Kopogore kod mano weche mopogore opogore ma waluonu e counties magwa. E county ma Migori odiochieng' ma kawuono nyakoromo gi Ajwang', county mano ten county ma Migori nyaka sani koro osidho ayanga mano chenro mong'ere kanyo kaka mazingira program ma bende en chenro mabiro bedo ka kelo kanyakla rowere maderom 400 mayudore e county ma Migori. Ka bende rowere makamano opoggi e wards, opoggi rowere apar e wards duto mayudore e county ma Migori. Ka bende gibiro bedo ka gitayo chenro mar yweyo bombe kaachiel kod chirni duto mayudore e county ma Migori. Ka chenro makamano en mar neno ni boma ma Migori kata county ma Migori obedo maler kaluwore kod chenro no mano mar mazingira program ma bende okelo kanyakla rowere mar mondo mi one kaka rowere nyalo bedo modich to gibedo modich e yo makare mano yo mar yweyo alwora kama gintiere. Adonwa tiek kod wach mwaluonu machiegni e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono mineno ka en jagoro mongirore e migao mar wechego mag arita Raymond Omolo. Odiochieng' ma kawuono jagoro mongirore Raymond Omolo kaachiel kod jotelo mamoko e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gilemo mago projects mopogore opogore mag dongruok ma bende sirikal mamalo timo e county ma Kisumu. Wabiro bedo kwa luonu go achiel kachiel mar mondo mi wanyisu ni ponono gin chenro kaka mage mar Raymond Omolo odiochieng' ma kawuono biro bedo kanono kata rango e county ma Kisumu. Nyakoromo gi Ajwang' kaka pile waikonu chenro ma iye lach chal mar fwambo tatiko gi kanyo alieko ni alika matin moko kuom gigo mwaluonu e kor gwenge duto mapachoka. Kata kamano chenro magwa podi igilach. Adwana kaw mana yweyo madundo gi sani tok yweyo tabro bedo kaduogo kod twaka
Mano mar ariyo e chenro mar mbakoro mabro bedo kod welo kama bende wabro bedo kwagoyo mbaka kotudore kod midhiero mar oula. Kaluwore ni nyaka sani koth mapek osebedo ka chwe e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. Kata kamano koth makamano siko ka kelo midhiero ne jopiny. Jopiny oritre yo machalo nade mar mondo mi kik wane ka nitiere ng'ata ng'ata maponono nyalo bedo ni wito ngimane kaluwore kod midhiero mar pi oula. Yiena mar mondo mi akaw yweyo madundo, bang' yweyo taduogo gi twak, kik idhi mabor. Sasa kwa sao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days.